Gavana ma Kericho Eric Mutai manogolo ke apisi gi MCAs mag county no koro ibiro winj buche gi senetas duto e od bura ma endi bang' ng'eto mar Senet moyango ni ok dhi chuogo komiti mar senetas 11 manono gavana no. MCAs tudo Gavana Mutai gi mibadhi kod tiyo marach gi teko mar apis mare. And request the leader of minority, Senator Justice Retired Stewart Mazayo, to second this motion. Asante Mr. Speaker. Mimi nakataa. If the seconder is not ready to second the motion, so the motion die there, or maybe we can initiate another motion another day. Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, 27th of August, 2025, Thursday, 28th of August, 2025, and Friday, 29th.